To wang'iyo mago motimore e paw tuke ma pacho ka. Tuke mag Siaya Super Cup ochakre ayanga odiochieng' ma kawuono e alap ma sikund tiegruok ma Siaya KMTC Grounds. E tuke manoyaw kata manoyawo pap tim mar Siaya KMTC FC nolo kod tim mar Kipkelion FC gonde 3-4 ka Kobare Simisi FC norodho Kobare United gonde 2-1. Tuke ma higani oywayo timbe 32 mawuok e counties ma imbo mar Kenya kaka Siaya, Busia, Kakamega, Kisumu, Vihiga to kod Homa Bay. Geno mar jobag tukegi en mar manyo kendo dongo mich mag rowere ma nyiri to kod ma yawuoyi ma biro miyogi thuolo mag tugo tuke mag lig maduong' ma pacho ka. Alijenga bango kwa wenyewe bila idhini, inakuwa ni offside. Shaka mpenzi msikilizaji, nakukaribisha katika kipindi cha kwanza michezo. Kuna vijana wa Baru kwa Baru valia pale jezi Parliament Blue, vijana wa Samiti wanavalia pale jezi manjano kama sijakosea, kijani kibichi. Wagombo ni gigi kabiro gibi mwanyalo nwang'o konyruok maduong' moloyo ok en kata omenda kende wadwaro to ni wanwang'o nafasi wagombo ni jok mong'eyo kaka coaches madongo jok matimo scouting gibiro e tuke machalo kamae mondo gine wachezaji nyithindo matugo kae to gikawo mor marwa en kwagolo nyithindo matugo Siaya kodhi tugo e kidienje madongo dongo nyalo bedo mor marwa. Inafaa juu kanta baju anga tukujuka hapa nyanya juu mgongo.